Nyakwar Ramogi Ajwang' oyawre kendo machiegni chenro mar mbako romo chakore sani ayanga ka wantiere kodi kar ka achiel kachiel e chenro ni ka wadhi bedo ka ka watwa kodi warango gigo matimore kone mopogore opogore mar piny Kenya e chenro ni mar mbako romo to ahinya thor wach mwadhi bedo ka warango kawuono en ratiro mago mag nyithindo to ahinya kaka onego bed ni irito ngima nyithindo kuonde ma gidake gibed pacho gibed e sikunde gibed e kone mopogore opogore. Ratiro en gino monego bed ni irito. Migawo mano mochung' ne nyithindo pacho ka obiro kod chenro mopogore opogore mago mag reso kendo mag gayo jogo ma dipo ni didonjre gi tich mano mar kata jogo manyalo donjo e timbe mago mag rocho ratiro mag nyithindo mondo ne adier ni okawnegi okang' mano mar chik kendo nitiere lai mopogore opogore mano mar rango ni inyalo go ripot mano e chenro gi duto nyakwar Ramogi Ajwang'. To bende e chenro ni mar mbako romo mar mondo mi waparni wagoyo kendo wang'weyo maling'ling' matimore e kor gwenge mopogore opogore mano e gimomiyo kawuono picha midhi neno kar kanyo mano picha mano matimore ka EACC okinyi ma kawuono ka gavana machon mano ma Bungoma Wangamati Wycliffe bende koro ochopo kar kacha mondo mi ondik dhoge wechego matude kod mibadhi. Jomoko bende nitiere kar kacha ma gidhi bedo ka gidonjo godo achiel kachiel. Wadhi bedo gi thuolo mag rango ni to penjo mipenjo e weche mag mibadhi kata tiyo marach kod apisi kod omenda mago mag jopiny iduoko penjo e yo machal nade. Mago e chenro ni mar mbako romo kama wadhi bedo kae ka waluoni. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nitiere kar kanyo kendo ang' wayudo thuolo mar tudre kode e kindeni mar mondo mi ang' omiwa mathoth kotenore kod mago matimore e log tich mano mar EACC e kaunti ma Nairobi. Nyakwar Ramogi koro aduoki e twak ma wantiego sani ka warango ratiro mano mag nyithindo. Antiere ka kod wendo ma bende adwa miyo thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono ka wang'e matut kong'eyore kata kotenore kod migawo ma bende nitiere kaachiel koda ka tich ma bende iketo mar rito ratiro mag nyithindo. Nyakwar Ramogi ka nitiere ka kod jagoro mongirore migawo mar nyithindo CPA Karen Ageng'o ma en nya mano nya Kisumu, nya Kisumu Kadawa Lwala School mano e kaunti ma Kisumu ma kawuono en kaka ka jagoro mongirore CPA Karen Ageng'o oyawre kendo machiegni e mbako romo okinyi ma kawuono. Mose nyakwar Ramogi Ajwang', ichiew nade? Achiew maber kendo amor chopo e studio kae mar Ramogi mondo wawach weche mag nyithindo. Erokamano ahinya. Kendo kama wantiere kar ka, ma en migawo manya wacho ni no ogole e bad migawo machielo ma bende osebedo kacha ka timo tich mokwako gik mathoth ahinya. Ratiro mag jodongo iwacho ni pesa, pesa ya wazee nitiere kar kacha e kind gik mamoko mathoth ahinya. To ne nitiere migawo no mano, mano mar jotich kata mano mar labour kitemo range achiel kachiel. Kama irange kar ka, tich maduong' ma untiere godo e kindegi ma walose community based protection systems mano ma irango mano mag nyithindo. Motelo ne mano, migawo ni mar nyithindo. Jomoko winje ka tielo mokwongo kawuono kirange bad migawo ni. Otimo ang'o hie hie e sirkal kaka otenore kod ratiro mag nyithindo? Koro ka kadwa wacho maler, first jatelo mar piny miluongo ni ker. Ker mar piny president kanyocha oneno ni nyithindo gin 46%. Nyithindo mane Kenya ka wachiegni chopo, gichiegni chopo nus mar population. Omiyo ker mar piny nyocha owacho ni ber ka wabet gi department mochung' mana ne nyithindo. Omiyo nyocha oyiera kachakre April dwe mar ang'wen higani. Mae department ni nyocha ochaki tarik 17 dwe mar ang'wen higani kane jaker mar piny noneno ni ber ka sani wachiwo department mang'iyo ang'iya weche nyithindo kende nikech nyocha oyudore ni nyithindo noket gi joma dongo to oyud ni nyithindo gi magi e jok mabobiro gero Kenya ka mbele kae nyithindo gi ema boloso gimiluongo ni economy mar Kenya. Koro adwa wacho gima department ni timo. Department ni ochung' ne gik mang'eny. Ochung' ne rito nyithindo, gimiluongo ni child protection. Mondo sa asaya ma nyathi nigi shida kamoro amora ma entie, to nyathi nyaka wang'i ni ere kaka wanya rito nyathino. Kae be ochako ochung' ne nyithindo gimiluongo ni child participation. Ni gimoro amora mwadwa timo e Kenya kae, nyaka wawinj pach nyithindo. Wawinj ni to nyithiwa gi giwacho nang'o, ang'o ma gidwa ni mondo sirikal otimnegi. Koro gino iluongo ni child participation. Kendo migawo ni ochung' ne konyo nyithindo ma samoro ok nyal. Waluongo gi ni vulnerable children. Nyithindo ma samoro jonyuol gi otho, gidong' kiye, samoro gin nyithindo mawuok e families ma pesa tine kabisa, ok ginyal kata mana yudo chiemo kata tero nyithindo skul. Koro wan gi gimoro be miluongo ni bursary. Bursary program, en bursary ni iluonge ni presidential bursary. Bursary ni wachiwe nyaka e ground, nyaka sub county kuchocho, ka watudore gi MP ma area no, to kendo watudre gi county commissioner be, nikech chief be nyaka nyiswa ni nyathini be en nyathi mo onego mi bursary. Koro sani endi wamiyo nyithindo ma bursary, sani endi gin nyithindo moingo 16,000, 16,000 mayudo bursary no endo. En imiye, ichiwe Kenya ka te, to nyaka wang'e ni nyathino en nyathi ma be nigi shida kabisa, kendo en orphan, oonge jonyuol, en nyathi ma nyathi kiye ma samoro onge kaka odhi skul. Migawo ni ochako chung' ne gimoro miluongo ni cash transfer. Nitie pesa moro ma uwinjoga mar miwachoga ni mar joma dongo cha. Koro migawo ni bochung' ne pesa moro mar nyithindo. Pes nyithindo ni en ni wachiwo pesa mar be nyithindo ma kiye ema wakwongo wang'iyo. Nitiere jonyuol moko ma samoro en janyuol, en dayo, to dak gi nyithindo ma samoro jonyuol gi nosetho. Koro jok modak gi nyithindo ma wawacho ni be thagore ma onge kaka nyalni, nitiere pesa moro ma be wachiwo kae. Sani endi wan gi 400,000, 400,000, 440,000, ma jok ma sani endi wamiyo pesano, wang'iyo family no ni ochal nade, to mage jok mamiyo pesa. Pesa ni endi sani, nyithindo ma wanyalo wacho ni yudo konyruok kuom pesa ni nyalo bet nyithindo moingo 1 million, nikech samoro family achiel oting'o kaka nyithindo ariyo, nyithindo adek. Koro en nyithindo about million achiel mayudo. Koro nitie migawo mang'eny, kendo wachak wachung' ne gima iluongo ni ng'iyo nyithindo matindo sama gidongo, gima iluongo ni chiemo, nutrition. Nutrition be watimo gimoro ni education, wapuonjo ji kaka onego girit nyithindo matindo, chiemo monego gicham, ka watudore gi jo ministry mar mochung' ne health, mondo wang'i ni to nyithindo sama gidongo cha gidonjo nang'o. Koro nitiere migawo ni, en migawo maduong' malich, emomiyo jatelo nyocha oneno ni mondo miya ofis ni. Erokamano ahinya. Kendo biro mar apis machalo kamae, mana gima ilose kar kanyo madani mondo mi ilernwa. Iwacho kata nitie presidential bursary ma bende kalo kokalo e migawo ma bende intiere godo mano mar nyithindo. Ma en kumoro ma iwacho ni ponono kae kama iseyo ni nitie omenda mathoth ahinya madonjo mag siro wechegi mag somo. Bursary nitiere kuonde duto, jaod bura nigi bursary mare ka nitie presidential bursary kama chalo kama. Bende in gi paro moro amora ni kata pesa onego bed ni igolo e migawo mari kendo tere kata ne migawo mar somo mar mondo mi okony e wechegi mag somo ma nengo ne nono kata free primary and secondary education? An ka pacha kaka aseng'iyo kaka wach bursary ni konyo nyithindo, de ber ka Kenya ka waketo ofis achiel mochung' ne bursary mar nyithindo gi. Ang'e ni sani nitie bursary kidhi korka migawo mar puonj kocha, education ministry, nitiere kaka imiyo bursary. Nitie kendo MP be chiwo bursary, county kocha be chiwo bursary. Koro iyudo ni bursary gi gin gi itimo gi kuonde mopogre opogre. Omiyo an kang'iyo to ber kane watimo bursary ni e yo achiel, waket ofis achiel mochung', nikech kaka koro ka an ng'ama ochung' ne nyithindo sani, ang'eyo ni nyithindo mane Kenya ka chakre higa koko nyuole nyaka ochop higni 18, magi joma dhi skul nyaka e secondary. Omiyo an gi details mag nyithindo gi. Koro kata ka wawacho ni kara gini de ber kokele okele ofisa ni mondo wach ni a manage mondo bursary odhi through one point, but sani ok anyal wacho ni gini inya time conclusively nikech Gima timore ni Auditor General sani endi dhi mbele gi audit mondo ong'i ni to bursary ni kaka ichiwe points mopogore opogore ni en gima ber koso en gima rach. Mano ka tijno oserumo to Auditor General ni ema bo chiwo report ma ibo mi jatend piny alafu ibo ng'i ni to bursary ni onego kadhi through Education Ministry koso onego kadhi through MP koso onego kadhi through county. But an gima daher ni gini okadh e ofis achiel mondo omiwa thuolo mar ng'iyo kaka itiyo gi pesa ni, nyithindo ma benefit, kendo wanyalo ng'iyo kaka sombgi be dhi nyaka gitiek skul. Iwacho ni gigi duto itimo kanyachiel. Itiyo e yo machal nade kod jogo ma gin mokwongo jodong gweng', nitiere weche mag nyumba kumi, nitiere volunteers mantiere kor gweng' kar kacha. Iwacho nyathi achiel ma i-target ka kod bursary ni, samoro ok oyud yo mar yot mano mar chiemo kata yo mar access education e yo makare. Itiyo kode e yo machal nade gi jogi mantiere e kor gweng'? Kiwacho ni gin systems monego bed ni bedo strengthened kata imiyo teko mantiere e kor gwenge. Itiyo kodgi e yo machal nade? Nikech jomoko ok nyal go report, nyathi ok dhi sikul, jobet mana e kor gwenge. Kokalo e bad migawo mari, po nono un gi yore moko ma utiyo godo ma opogore manyalo chopo ne nyithindo gi mondo mi giyud resruok. Yes, migawona ni nitiere nyaka gi jok ma waluongo ni children officer. Ofisa mochung' ne weche nyithindo, wan gi ofisa nyaka e kama iluongo ni sub county. E sub county kuchocho, waoro ofisa mobet kanyo. Tije en tij ng'iyo ni nyithindo mane gweng'no te, sub county no, gi nyithindo go dak nang'o, otudore gi chief, omiyo watiyo be closely gi chief. Chief ong'eyo kaka family odak, kendo sani nitie gimoro ni nyumba kumi be. Koro nyumba kumi cha gi chief ka wariwo gi children officer, basto wan gi gimiluongo ni children advisory board. Ma koro idhi e county, e level mar county. Koro members mag board ni be oting'o children's team, oting'o jo national government office miluongo ma kaka chief, nyaka county commissioner, kendo watiyo together gi team mowuok from the county office. Koro government system ni ka wase gimiluongo ni children advisory board ema bet piny to wacho niya, ka jonyuol osetimo application kata ng'ama odak gi nyathi ka en nyathi makiye, gitimo gimiluongo ni application, jogi bed piny to report kosechiw ne ng'ama nowuok piny kucho mong'e nyaka dala gi nyathini, eka wachiwo bursary ni. Omiyo en gima objective nikech watimo assessment based on need. Wang'iyo piny kuchocho ni nyathini be en nyathi manyalo koso nyathi ma ok nyal. Kamano e kaka watiyo gi offices gi. Ok en gima iwacho ni ichiwe Nairobi ka to wakia ni en nyathi mane. Wan gi system ma nyaka piny e ground kuchocho ging'eyo ni ma en nyathi ma e dalani. Yes. E kinde magi ma magi bende timore, bende ipani report igoga e yo makare? Nikech kae kama achiedh nade moro nitiere, nyathi moro mawuok Obambo kata owuok e alwora ma Ongalo, kata wach nitiere Kombewa e kaunti ma Kisumu alwora ma Seme, to oroche kata oroch ratiro mare, kaka igo report machalo kamagi. Bende en gimoro mosebedo malong'o kata koro ni system no nitiere mar jaduong' gweng' kod jogo duto manie sirkal piny koni kata kong'e kama owuoke. Bende jowa oseyawo chunygi mano mar go report e kinde ma magi timre? Koso dhi wach ni ero wuonu ma bathe mobambi, kik igo report ni, idhi kelo wich kuot dala ka. Gik ma kamagi bende yudo kanyo dweche 4 sani kirango are donjo e apis. Koro go report koluwore gi samoro nyathi nya bet gi gimoro matimre kuom nyathi. Kaka sani ndalo moro, chieng' moro nyocha adhi Kisumo koni, awinjo ni Seme Body kacha cha, ng'at moro timo gima rach kabisa mogik ni iluongo ni defilement mar nyathi. Nyathi matin kabisa. To gima dawacho ni samoro amora ma gimoro otimre kamano, jopiny ema konyowa. Jok modak iluongo jok modak e area no. Wakwayo ni mondo otim report nikech wan gi line moro ni 116. Line ni kigo simu to inyisowa ni gima kama kama otimore, to within a short time wabo kelo ng'ato mondo obi ocheki gima na, ng'ama nanyisi ni children officer cha wabo oro. Ka waseyudo report no, obiro ng'iyo ni to gini be notimre adier, to kendo gitiyo gi chief ka en gima otimre marach kaka nawacho ni gig, jok modonjore gi nyithindo e yo marach kaka defilement. Mago kes mitero ka police immediately, kendo watiyo be gi jok miluongo ni community health promoters, jok manyocha iwinjo ni timo shagi. Gin be gikonyowa ka, nikech nyathi ka gimoro otimre ni rape, nyaka tere e osiptal mondo ong'i ni gini be notimre, kata polis bo kawo wachno, nikech report mowuok e osiptal ema wabo tiyogo mondo ng'ani oso iye. Omiyo tij sirikal, tij nyithindo ni en tich moriwo offices mang'eny, en tich mok inyal timo ni department achiel. En gima iriwori gi department mar national government office kuma nitie chief, en gima iriwori gi jo community health workers ma ondiki gi Ministry of Health, kendo en tich moriwowa kaka gi children officer ma waketo on the ground. Koro en gima iluongo ni coordinated effort. Yes. Kama en coordinated kae, anyuola maonge kod nyalo mano mar yudo okinde mag dhi e doho, nikech wach buche mathoth kata mag nyithindo gi komako oter e doho, mokwongo giko neno onge nyathi mobam kata morocho ratiche no. Mokwongo ng'ama orocho ratiche osekone ni odhi oluokre, kata okawo laweno odhi owiti, kata kotimo e yo machal nade, rocho evidence machalo kamagi kinde ma gintiere. To ma nyathi ma idil godo sani, nyithindo gi ka mokwongo ok ginya yudo transport. Mokwongo bende nitie kes moro mar report ka yugo ni transport onge ma owuogo kodhi kanye e court, kata oyud modhi go e police station, kata kama odhi go e report e yo makare. Jogi ok nyal yudo access kata ne lawyer kata okinde man machiegni kodgi. Kaka migawo ikete e yo mayot machal nade mondo mi ng'ato kik wach ni ero gini kata otimna nengo thoth kae madhi miyo awe, kata nikech ka an ng'ama wuok e familia maonge godo burani, adhi weyo aweya mondo olal kama? Utimo ang'o mondo mi ores nyithindo mantiere category machal kama? Gima watimo ma maduong' ma malich en niya, watimo gimoro ni puonjo ji. Puonjo ji no emokwongo, e gima okwongo malich, nikech kinyiso ji niya, ka gini otimre to gouru report. Koro nitie kaka watiyo gi jok miluongo ni NGOs mabe omako yore mag nyithindogi. Wa coordinate kodgi, kendo wan ga gi kaka chief barasa kacha ka wadhi tiyudo ka nitie ofisa mar nyithindo, samoro nitiere be NGO ma matiye area no, watiyo gi chief be. Koro jogi te kobet together, watimo gimiluongo ni sensitization, awareness, mondo wanyis ji ni sama gimoro otimre nyaka uripot. Kendo gima nyocha kawa, kata nyocha dhi piny Kisii koni, anyiso ji ni kuwinjo kata ni ka ng'ato obedo nyathi matin gi obedo raped, to kik uwa ni gini iketho aketha ka ni mondo gini kik chor mbele. Wawacho ni gini nyaka tere nyaka ka polis. Koro system ma wan go ni watiyo gi jok miluongo ni partners, nikech kigo report to children officer bo biro to mondo wa facilitate nyathini mondo oter osiptal. Watiyo gi partners mondo wayud kaka ikawo family ni itero nyathi osiptal mondi, nikech gi issues gik mag rape en gima nyaka kuong tim ng'iye osiptal. Basto bang'e no wan gi koro team officer ni nitie jok machiwo gimiluongo ni psychosocial support. Gitimo counseling, nikech gi kotimni kamano to ng'e ni kata in be koro nyathini ok en nyathi ma nyalo bet ni wiye koro ni kare. Koro nitie gimoro be ni watimo counseling ne families ma gigi otimre. Samoro gini ne en kata wuon nyathi ema otimo, to min nyathi odhi oyudo ni gini otimre, min nyathi be samoro. Koro nyaka waket family ni together, sana sana jok ma oyudo chandruok ailani itimo negi psychosocial support. Alafu watiyo be gi court. Court nikech mondo issue ma nyathi en kendo iluongo ni justice system be wa coordinate go mondo wa ensure ni nyathi ka kes ne odhi e court to kes ni kik budhi, mondo judge kata magistrate ma ng'iyo wachni otiek kes ni e yo makare. Children officer nitie report ma nyaka ondiki mitere court. Koro wa coordinate kaka sirikal mondo wa ensure ni weche mag nyithindo chakre from gima notimre ne nyathi, osiptal mitere, basto itero wachni e court. Gigi tetete bedo coordinated, watiyo together gi government offices ma handle weche mag issues ma kaka koro rape no endo. O involve gik ma kata samoro ji ang'wen, offices mag sirikal ang'wen ma mano watiyo together through coordination. Erokamano ahinya. Oromo saa 4:35. Adana kaw yueyo masan to ka ang' aduogo adwa mondo mi iduog ilernwa gik moko. Bende samoro nyathi nya bedo dala, nyathi ma wuoyi kata nyathi ma dichuo, samoro ipenjori kata ni mondo mi nyathi owach ni oroch ratiro mare. Gin ang'o gini ma otimore? Gin ang'o gini ma oneno ma wacho ni mae to oroch ratiro mano mar nyathino? Thoth ji neno mana wechego mago mag mago wechego mag rape kata iwacho ni obamb nyathi, mane kok wacho ni ratiro mare orochi. Bende ing'e ni nyithindo bende po nono okaw mi tich kata ondikgi kapok gichopo higano mopuodhi mar ndika, mano be achiel kuom yorego mano ma iroche ratichgi koso itimo gi yo machal nade. E kind mamoko bende mano e penjo maduogo kaka ntiere kod jagoro mongirore migawo mar nyithindo CPA Karen Ageng'o mondo mi olernwa mathoth kod samoro gini ineno e alwora mari tikia ni ma en abuse kata ma bende en moro monego bed ni igeng'e nyathino mondo mi kik odonje. Sa osekalo dakika 35 tok sa 4, wakaw yweyo masani aduogo kik idhi mabor kaachiel koda ka ote meki duto te. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo. Wadhi nyime kae kod luwoni twak mwan godo kaachiel kachiel ka mathoth bende nitiere go kar kae ka warango ni chenro gi biro ni e yo mane. Akale ote moko ariyo adek ka tang'e nitie penjo mana penjo jagoro mongirore wan go ka CPA Karen Ageng'o mar mondo mi ang' oduokgi. Nitie ote madonjo kar kae owacho ni kiorona ote or ote tikona nyingi wadang'e ni in kanye. Tinenowa ka intiere kure ang' ondikgi kae ka ang' duokogi ang' yud thuolo mar rango gi achiel kachiel. Cleophas penjna jatelo ni Pesa mane imiyo jorit nyithindo makiye oselewo dweche 3. Owacho ang'o? An Ruben. Erokamano Ruben, ote mari owinjo ka ondike ang' thuolo mar duoki. Nitiere bende nyithindo man kod jonyuol kata janyuol achiel wuoro nyalo yudo kony mano kaka nyathi ma odong' gi wuon gi kende. An nyakwar Obong'o ka Suna East, Migori County. Mana range kanyo. Machielo wacho ka ni aluwo chenro achiel kachiel ka an Baringo County. Mosna Madam PS. Owacho ni media engagement en gimoro makare kendo itimo maber ahinya mar chopo e Ramogi TV kawuono. Owacho ni en key child safeguarding and protection. Owacho ni ma onego bed ni biro achiel kachiel ma en Elvis Kurgat, DCS Baringo, Baringo County. Oluwo twak ka achiel kachiel. An Rose kawuok Pala. Owacho ka ni cash transfer oselewo for 2 months. Ikonyo nang'o? Ma bende olewo ne nyithindo koso ne jodongo kende. Ang'e ni migawo ni nitie kaka nopoge ma idong' gi nyithindo nitie modong' kod jogo madongo. Ang' iduoka ni Rose kawuok Pala achiel kachiel. Mano pesa moselewo kuom jumbe owacho ni dweche 2. Aya, machielo wacho ka ni ero aya, ote en mar tielo machielo mabiro achiel kachiel. PS akwayo mondo ichak gi mago mantiere kar kanyo. To mokwongo ang' iduoko otego mondo koka ang' wadok e penjo machielo mantie kacha mondo mi kik wawit penjo mane wapenjo kacha mokwongo kotenore kod gik mamoko minyalo neno kapo nono nitiere to king'eyo ni ma en rocho ratiro mar nyathi. Aparo ni wanyalo duoko penjogo nikech penjogo kang'iyo jok mane openjo penjono, penjo mane lich kanyo en ni penjo mar ji wuoro ni ang'o miyo pok wachulo wach cash transfer manyocha dhi mbele ni. Adwa nyiso jopiny ni wigni wadhi chulo pesano. Ang'eyo ni pok ochulgi June to kod July. Dwe mar 6 to kod dwe mar 7. Gimomiyo pesa ni nyocha delay nitiere issues mag funding mar sirikal to ne waseloso wachni kendo asebet ka aluwo wachni kendo adwa nyiso jopiny ma pok oyudo pesa ni ni wigni ka by tich abich wigni pesa ni dhi biro kendo abo duogo kama wach ni pesa ni osechul. Koro akwayo gi ni gibed patient chakre kiny ka late to en tich abich. Pesa ni dhi chopo ne jopiny kendo wadhi chulo balance mar dweche 2 moselewono. Mano mar jogo marito nyithind kiye koso mag jodongo? Mano mar jogo marito nyithindo makiye. Mane pesa masani ofisa ochung'ne kendo adhi ensure ni by tarik 5 by tich abich wigni uyudo jonyuol gi oyudo pesa mar nyithindo no. Yeah. Kamano, antiere penjo machielo kanyo ni ero bende nyithindo man kod janyuol achiel nyalo yudo kony abilani. Mano kaka wuoro nyalo yudo kony. Mano ote mano wuok kuom Abongo man Suna East. Gima wang'iyo ni to be en ng'ama ok nyal. Ok wawach ni ka koro ka nyathi nigi janyuol achiel to koro wanyalo weye. Wan gi gima watimo ni gimiluongo ni targeting. Targeting ni en gima continuous. En gima watimo ka jomoko wuok nikech nyithindo gi kochopo higa ma ka gichopo ka gisekadho higa mar 18 to nitie joma kendo wachak waketo. Koro sama waketo joma wuok, sama wang'iyo joma wuok to ofisa ma wan go mana wacho ni children officer cha tiyo gi chief to biro ng'iyo ni to nyathi mane mabe wanyalo keto e iye. Omiyo anya nyiso jopiny ni gima kapo ni in gi shida kabisa kendo inyalo go report ne sub county kanyo nitiere wan gi children officer. Wabo ore mondo obi ong'i, wang'iyo family, nitiere assessment mitimo, targeting criteria, nitie form moro mwaketo kanyo ming'iyo ni to be inyalo yudo pesa ni koso ok inyal. Koro kata in mana janyuol achiel to inyalo bedo considered ka osetimni assessment. Sama wagolo jomoko to kendo wachak waketo jo, jo, jomoko nikech age nyithindo dongo every Higa ka year. higa nyaka Higa iyud ka gigo higa kata manyien. presidential bursary ni sama ng'ato osedhi e university cha kendo wachako wachako gi nyithindo modonjo form 1 omiyo jonyuol go nyalo bet gi opportunity mondo oketgi e program. Kamano nitiere penjo machielo mapenjo kata kane pok wadhi e yueyo mano kotenore kod forms gi, forms of abuse gi gin mage, nikech be samoro girito mana mondo mi gigo report ka one ka nyathi obambi, ogo report ma nyathi mobambi. Weche mamoko pod nitiere ka mopogore kata gi mag bembo ma pod nigi pek marom gi mano mar bembo. Dipo ni gin mage ma ponono jonyuol neno aluora margi to giling' aling'a thi ka giwacho ni ero magi opogore. Koro gima department ni wacho niya, kik wane anea ni wach obamb nyathi cha, mano e gima ji ong'eyo. Ji ong'eye ga nikech en gima serious, nikech ing'e ni ng'ani komaki, koyud ng'ama obambo nyathi, to en ng'ama inya, en ng'ama waboketo e jail. Onyalo bet kanyo for imprisonment, life imprisonment. Ida ok iwuog kata. Emomiyo en ema ji ong'eye ahinya. To adwa nyiso ji niya, nitie gimoro ka ni child trafficking. Trafficking ni en niya, ikawo nyathi titero kamoro ni mondo nyathino otine ng'ato. Kendo gini ma gima ji ohero sana. Iyudo ka ng'ato wacho ni kelna nyathini moro, golna dala kuri, kelna Nairobi ka. Jok ma onge jatich e ot. Iyudo ka ng'ato okawo nyathi moro matin monego bed ni dhi e skul. Ogolo dala kuchocho, okelo Nairobi ne watne ni mondo okony. Nyathino ka wayudo ni nyathi mapok ochopo higa mar 18, tikawo nyathi monego bed ni dhi e skul, ikete e ot tiyo. Mano gimiluongo ni child trafficking. Ki transport nyathi, ikawo transport itere, nikech wanyalo yudo ng'ato nokwayo niya, orna fare. Fare no kiseoro to mano wayudo evidence ni nyathini ni ikawo itero ni dhi tiyo ne ng'ato. Child trafficking. Koro child trafficking ni kik upar ni en mana ting'o nyathi ni ikawo ni igolo Kenya ka itero kata Uganda itere piny moro. En mana ni ikawo nyathi igolo kata e gweng' kucho tikelo e town Nairobi ka nitiyo ne ng'ato, to samoro ng'ani be chuli gimoro matin, commission moro matin. Mano gini iluongo ni child trafficking. To timore e gwengewa. Nyocha wasekawo nyathi moro Homa Bay koni, wayudo ka nyathi moro nogol mana piny mar Meru kochacha. To oter Homa Bay ne watne moro, nodhi oti. Nyathini wacho ni koro ok onyal dhi kata skul. Ofiswa nyocha otudre ma wakawo nyathini, waduoko dalagi yo Meru kochacha. Nyathi manoket ni nowuonde otere Homa Bay koni, nodhi konyo ng'ato e ot kar mondo odhi skul. Koro mago e gima iluongo ni child trafficking. Kendo en child trafficking to kendo be iluonge kendo ni child labor. Labor nikech ok oyiene ng'ato ndiko nyathi ma pok okadho higa mar 18. Ki in gi nyathi e odi niketo ni tiyo ni kata samoro ichulo mana watne, kata nyathine michulo. To omiyo sani endi wadwa wacho ni kapo ni in kata gi neighbor ni, tineno ng'at moro miparo ni nyathi ema tiyo e odno, wadwa ni mondo gigonwa report. Kawa kawa simu ti iketo aketa ni 116 tigoyonwa tiwacho ni odni aneno ka nitie nyathi moro machal ni ondik kae. Wabo oro ng'ato mondo obi ong'i ane, nikech ng'ama ndiko sani ng'ato nyaka ochek ong'i ID. Nyathi ng'ama indiko e odi nyaka ing'i ni be en gi ID, okelni ID mondo i confirm ni en jahigni 18. Koro omiyo wabo penjo nyathino mondo omiwa ID. Koonge gi ID to wang'e ni mano en ng'ama tin, omiyo ok onego ndike. Nitie gimoro be miluongo ni sexual exploitation. Sana sana nitiere e clubs ma wan go kata Nairobi kata kamoro amora. Ng'ato nyocha onyisa information mabe adwa wacho ni Kondele kanyo nitiere kamoro kanyo ma famous ma kendo adwa nyisogi ni wa gin e watch list wa, kendo nitie gima achiegni timo Kondele kanyo. Jok mawuothe Gitimo ang'o Kondele? Clubs ka ni clubs iyudo ka ng'ato okawo nyathi matin, nyathi matin ni gidhi nindo gi nyithindo matindo. Omiyo ka ing'e ni deal gi nyathi to nyathi ng'ama onge ID, kik ibukri ni nindo gi ng'ama ing'e ni ok en onge ID. Ka wayudo ni ka wayudo ni ng'ato okawo nyathi matin, gimiluongo ni sexual exploitation, nikech gi samoro nyithindo samoro gineno ni beche yot, joma dongo ing'e ni nitie gimoro e Kenya ka gimiluongo ni commercial sex working, yeah? To commercial sex working en gima samoro ji ok wache e adharani kamae. Ji temo pande. Tinyalo yudo ka jomoko samoro okawo nyathi matin. Omiyo en gima investigation watimo to adwa wacho ni ka wayudo ng'ato ang'ata ma omako nyathi matin monego bed ni dhi skul to godhiambo ka ikawo nyathini idonjogo kamoro, sana sana kuonde mantie clubs gi, wabo mako ji ailago. Kendo wakwayo jopiny ni koneno ng'ato ang'ata ma nyalo wuotho gi nyathi matin ni odwa soye e room moro kanyo mondo onindgo, giornwa report no 116. Koro nitiere gik mang'eny. Gimoro bobiro ka ni online sexual exploitation. Sani endi nyithindo matin Kenya ka, 80% of nyithindo gitiyo gi simu. Gitiyo gi simu kuom somo, to iye ka nitiere jomoko be ma koro nyalo ng'iyo gik ma marach ma oro negi gik moko. Ng'ato wuonde ni orna picha ni ka kionge law, orna picha machal kama, to jogi wuondo ipo mana ni nyathini olal. Sana sana gini endi e schools mag high school, iyudo ka ji owuondo nyiri matindo to giluwagi to giterogi kamoro. Koro mago gik ma kapo ni ineno ng'ato ang'ata matimo, kendo watimo education. Nitie buk moro manyocha a launch miluongo ni Safe Online mar nyithindo. Bugni endi en kata in soft copy, abo oronugo. Jopiny onego, parents onego puonj nyithindo kaka ginyalo protect themselves online kagi mondo kik ji obi owuondgi ni ero orna gini to ipo mana ka nyathi olal. Koro magi pod iluongo mana ni abuse. Abuse ng'eny. Ok, alafu nitie mar school be kik wiwa wilgo. Ka japuonj timo punishment mar nyathi, wakwayo ni sama itimo punishment cha to kik itim gimoro manyalo hinyo nyathi e school, nikech mano be kitimo to itimo gimiluongo ni abuse mar nyathi. Iwacho ni ohinyo nyathi e dende, onya hinyo bende obwongo mar nyathi ma nyathi samoro ok nyal bedo gi paro Mano makare. ka wawinjo to japuonj ibo maki kendo japuonj be bobet responsible. Koro nitie report mane watimo 2019 miluongo ni child survey mar child abuse, to ne wayudo ni 50%, nus mag nyithindo e Kenya ka somehow gisedhi through abuse ni. Omiyo sani gima watimo ni watemo reduce, watiyo gi community workers, faith based organizations, leaders, everybody. Wadwa ni wati together mondo wa reduce gimiluongo ni child abuse, and mano is in our national plan of action. Tiyo together, coordinating jok mananyisigi mondo wa reduce. Kendo nitie commitment ma wasetimo ne the whole world, gimoro iluongo ni Bogota commitments. Sani ne wadhi e conference moro ni Bogota last year ka wawacho ni Kenya ka ok wadwa winjo ni wach abuse timre. Omiyo sani watimo wa, watiyo ne mondo wa reduce wach abuse. Erokamano ahinya. Ang' aduogo iri mondo mi ka giduoko penjo gi ang' imiya wach mari mogik. Bende kantiere kar kae. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae, penjna wendo ni to bende joneno imiyo arita makare, to ka evidence onge, bende ratiro nyalo yudore. Mogik, to kata nyithindo machuo bende irocho ratichgi, kik wich wil kodgi. Gidende ni giden ero mano lal kanyo, wacho ni gin chwech, gin bende gin chwech Nyasaye. Aluo twak kanu moja inako. Elisha Odhiambo wuod Asembo Nyagoko wacho kani keto wach ratiro nyithindo osekelo rach moloyo ber. Owacho kanyo ni omedo ni wach ratich nyithindo nene nitiere kata gi chon ma ok en gima wendo. Koro owuoye koro owe oendere ahinya. Owacho ni gino bende omed oendere mano koro e gima jemonwa. Aya, ote ni to kakia kochopo makare. Wan nyaka gi ote kawuono madonjo kawuok kuom Chepng'etich Langat mawacho neno kaka entiere Bomet. Owacho ni ingawa lugha sielewi, to owacho mana ni Madam PS, you're truly doing an amazing job. Owacho you really want the best for the children, be blessed. Erokamano ahinya Chepng'etich Lagat. Kawuono bende wakalo gode kod aore nyakora Mogejwang' wachopo nyaka kono. Good morning Cleophas, adong' gi dakika 2 kende kae. Penjna Madam Karen questions gi. Wan gi very vulnerable children in our schools who drop out of school. Basic education we should be free and compulsory because of imposed school levies. Does this concern your office? Mano penjo mopenji kacha. Machielo en niya, why Are you not instructing head of schools not to send these children out of school? Mar ariyo, nyathi Kenya lal e streets, brothels, child labor, drug abuse, moko bende nindo e koyo kendo bedo sexually molested. Waneno gi kendo ka gikwamo e bombe, among other torture. Wakwayi ni yie ichoknwa nyithindo go duto mondo irit ngimagi. We see them in the streets daily and their numbers are not only multiplying. Mano ote moa kuom Maureen Okal. Wawacho ni weche mantiere kar kata kotayo chenro mar Smile na Toto Okal Maureen. Mano mantiere kar kanyo. Ang'e ni gi mathoth bende madonjo ka moko dhi yudo thuolo mar somogi. Adani mago ema obed weche mogik. Jote mari tiyo kod teknolojia iwacho kata ni meko meko. Bende utiyo kod migawo mar arita kata mar interior e chano e chwalo chenro ma kamae. Partnerships kod tiyo kod mbui. Hotline maru ma en namba 116. En mar voice kende koso ng'ato nyalo oro SMS koso tiyo kata kode kaka USSD bende? Namba ma manawacho cha en inyalo go simu 116 kata inyalo oro message. Gimoro wan go ni chat box, WhatsApp matinde ji ohero ni. Inyalo oro WhatsApp 0722 116 116, 0722 116 116. Koro kioro message ni ka en WhatsApp to wabo wuoyo kodi to wang'iyo ni en ang'o matimre. Kendo system mar reporting ni en ni kireport to onego bed ni ka wayudo ka en gimoro ma urgent, ma emergency, to within 2 hours onego bed ni wase handle issue no. Moko nitie ma wa escalate. Samoro ng'ato wacho ni odwaro support mar legal issue. Mago watero mbele kendo samoro kawo kata mana one month or more, luwore. Cases mag court be bet budho matin to watudre gi court. Kendo sani adwa wacho ni wadwa expand wach 116 ni, hotline ma wan go ni wadwa tere regions through partnership. Asechako negotiate gi partner ma wadwa tiyogo, ma wasebet ka watiyogo e wach 116 ni. Wadwa ni mondo wa expand in one year's time to eight regions. Koro region kigo simu to sani endi wan mana gi centers ariyo, Nairobi kata kod Eldoret. Koro gima wadwa ni eight regions, mondo wabed at least gi call center ma kigo simu to simu wani nyiso ni in, bonyisowa ni igo simu area no, basto wadhi haraka. Sani endi kigocho fast to pod nyaka wapenji ni in kanye, alafu koro watudre gi children officer mananyisi cha, alafu gi respond to kod police to kata gi chief. Koro ma en expansion program ma wan go. Adwa duoko penjo mane jopiny openjo ni to nyithindo mantiere primary, nyithindo mantie primary sani gimoro nitie ni right for basic education. Gini nie constitution kendo gini nitie gimoro ni Children's Act. Onge japuonj monego oduok nyathi dala ni ok nyathi ok som. Omiyo mago cases monego gitim report. Kumichule fees matin en mana secondary, but primary nitie gimoro ni right to basic education. Koro japuonj mar primary ok onego bed ni riembo nyathi dok dala. To emomiyo nanyisi ni presidential bursary cha en mana mar secondary en kendo in e boarding, nikech secondary be nitie capitation mimiyo jok manie day school. Street children, kadwa wacho wachgi, ang'eyo ni wan gi nyithindo about 46,000 mantiere street. Kendo nyocha wase kweno sani dhi mbele. Nyocha aketo team ma osechako kwano jok manie street. Ka gitieko exercise no, abo launch report no. To kendo report no endo, right now nitiere kaka waketo programs mag street children, wa rescue to kendo watimo negi rehabilitation. Currently watiyo gi partners ma gin NGOs, ma wamiyogi pesa nikech pod waonge gi institution ma wanyalo kete nyithindogi. Koro nitie gimoro ni Street Family Rehabilitation Fund ma be en e ofisa. Gima watimo ni wamiyo, wachiwo pesa ma ka watiyo gi institutions gi mondo wagol nyithinde e street. Kendo akwayo jopiny ni very soon gidhi neno ka koro kaseyudo report mar kweno ni, to wadhi ng'iyo strategies ma wanyalo gologo jogi mang'eny e street. But nitiere program ma sani pod dhi mbele e weche mag jomodak e street. Agoni erokamano ahinya, PS Karen Ageng'o, kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya monego bed ni walose kar kae. Machielo modonjo kar kae ni ang'o mantiere ma ibiro pari godo e migawo ni. Ang'e ni pod ma ok en giko mar twak. Mathoth pod wabo bedo kar kae mondo mi warang ni thuolo ma iyudo tich kar kae kaka jagoro mongirore, ang'o kendo mantiere ma ibiro loki achiel kachiel kapod wantiere kar ka. Agoni erokamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Erokamano. Gima anyalo wacho ne jopiny mondo niya, ji ong'e niya, child protection, rito nyathi ok en gir ng'at achiel. Ochakre gi janyuol, to odhi e community, to gini en oting'o jopiny te, to wan be kaka department. Koro adok gima dawach ni basic, janyuol rit nyathini kabisa, nikech cases mag neglect ng'eny Kenya ka. Koro an ibo para ni case ma ubo para ni wabo loko kaka child protection onego tim e Kenya ka. Erokamano. Kigo simu to wakawo gino gi atwak mamalo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, CPA Karen Ageng'o, kobedo kodwa kar ka, ma jagoro mongirore e migawo mano mar weche mag nyithindo. Achiel kachiel ka wantiere kar kae, watimo mos, waringo ahinya kendo wachopo sa 5. Onego bed ni watieke dakika 5 mokalo. Kata kamano, twak mantiere nyaka ne wawinj mantiere kar kae. Nakelo ni chenro ma kawuono mar Mbaka Oromo kod Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango. Nantiere ka kod CPA Karen Ageng'o, nya Kisumo Kadawa, Lwala School. Oriti masani mineno Ramogi TV. Waneno odiochieng' makiny.